Ripot manyien mar KERI kaachiel gi jolony mamoko mag sayans yango ni ute mathoth e boma ma Nairobi tiyo kod iro ma ochido ma gikone ikelo kata kelo midhiero ahinya to ne nyithindo mapod dhi e skul. Kaka Judith Omondi lero nonrono ma otisi kaka Tupumue yango ni kata bed ni bombe mathoth ji tiyo kod gas e tedo kipimo kod gwenge, iro ma ochido kelo midhiero mathoth ne ji e bombe kipimo kod gwenge. Oseyangore ni iro ma ochido ma dho ngere yango kaka carbon monoxide kelo midhiero ne thoth jodak e boma ma Nairobi ka ipimo gi ji ma odak e gwenge kama thothne itede kata makaa magolo iro ma ochido. Ma kaluwore gi nonro ma otim kod riwruok ma ochung' ne timo nonro mag sayans e pacho kae KEMRI kaachiel gi mamoko mawuok e pinje ma oko. Kaluwore gi nonro kuom ji milion 5.3 manie boma ma Nairobi, 500,000 odak e udi ma itiye kod iro ma ochido kendo osechako kelo luoro ni ngima rochore mos mos biro kaluwore gi gamo iro ma ochido. E kuonde dak ariyo ei Nairobi ma thoth nonro ne otimie, Mukuru kod Buruburu, kar dak ma Mukuru jodak nie lai ma nyime e yudo midhiero mag iro ma ochido ka ipimo kod Buruburu. Ripodno yango ni onge lony moro amora ma itiyogo e boma ma Nairobi e rango rang'iny ma iro ma ochido kelo e midhiero ne jopiny. E atamalo 43 mag ute ma Nairobi, iro ma ochido nitie kata bed ni ok chopi e rang'iny ma inyalo fweny e yo mayot. E kwan mar jopuonjre ma dhi e skul e kauntino ma Nairobi, atamalo 60 ywayo iro ma ochido e udi ka ipimo kod atamalo 11 magamo iro gi e kinde ma gitugo oko kata ginie skunde. Iro ma ochido ma iywayo e udi iywayo odhiambo bang' skul. Nonro ni yango ni jopuonjre magamo iro ma ochido chopo e skunde ka giwinjo ka wirawira, ka chunygi bende kinde mathoth ting'ore. Bende dongo mar nyithindo e kinde mathoth, jolony nonro ni yango ni rochore, ka bende mine maywayo iro ma ochido ka yach, ni atamalo mamalo mar nyuolo nyithindo ma kilogi ni piny. E piny mangima iro ma ochido nego ji milion 6.7 higa ka higa ka kuom kwan gi, milion 2.3 gin tho mawuok kaluwore gi iro ma ochido ma ogamie e udi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny mar Iran.